gine monego gibed gi solution. Tok mane mumiyo giwacho jaduong' Richard ni koro gi kembe gi onego dhi e lwet ji giwegi nikech mar ji giwegi to kata iniwacho ni samoro chudo maber gionge confusion mang'eny. Mag ji giwegi go to bera. To how do you empower your people? Nikech gigieki jo ka Jaramogi nokelo kambegi nokelogi mondo oket gimiluongo ni ostem rural urban migration, okel tich e kor gwenge, okel mwandu e kor gwenge. Matiende ni gigi nokelnwa, nok okelnegi individuals. Iwinjo? Onego wabed ni counties wa onego ket capacity building. Onge gima mono any of these counties timo capacity building gi farmers within, and farmers go own every factory. Nikech after all, gine magi kelo niang' kambego. Koro king'iyo to onge gima tek kanye. Chenro mar sirikal mar keto pesa mar kojolo mimiyo kembe gi ben gima ber koso koro onego giwe kembe gi ongi kaka rengo kigen. Mokwongo mane en gima ber kabisa, nonego bed ni en gima ne timo chono kata sani. Ing'e ni sirikal we makambi gore piny ma ji go wi ma gik moko kethre kabisa koko biro gima ne nyalo kony gi $50,000,000 kore idwaro $500,000,000. Nikech kambe gi oseywak for the last 3 years. Sani kore kidwa kel pesa ma kojolo gik madino okonyo chien kacha cha do koro osekethore ndi. Koro pesa to nego migi e budget nikech wan bende wan mana taxpayers. Okay. E Kenya ka. Koro okane richo kambe gi dwaro pesa kendo gidwaro pesa today, not tomorrow. Un kaka koro Jotich mosetie kambe gi. Kech osekayo madinegi en gima lit ahinya. Gin wedewa, gin wetewa, nyithiwa, nyiminewa, wuonewa. To ng'eni for the next 3 months kata siling achiel gionge. Nyithindgi omoke e dhoudi, ok odhi sikul ka nyithi jomoko. Mani adieri. Koro ng'eni ng'ato ok nyal chung' e wi mitoka to siko nyiso na aherou wadhi konyou to onge. Koro un kaka jopur niang' ka dang' sirikal miu thuolo